Dr. Christine Mbaka japuonj oyuak en tim ma okosebedo maber ahinya kendo aparo ni ka bende wasewuoyende pogri gi inyalo pogri e paro gi ng'ato to wach mar dhuolo ayany en gima ok ber ma nyaka to koro wawuoya kaka oganda wakwere nyithiwa inyalo ketho happy mbele ka en ohala mane miyudo kiyanyo ng'ato malich nde e yore mag tudruok manyasani en ohala mane miyudo. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Mana kamano nyakwara magajuang dakika en prario gangwen toksa pargario marukinyi tielo mabende daer marngisi ni nitire konyruok kokalo kuom chenro mokelwa kanyo kod changamkia back to school edition. Dok mana penjo kende kidoko penjo mano kende mabro konyi yudo pesa mawango ka Anybody
mana kamano nyakora mgajwang dio miseni okeo gitinga tinga umandre pa Kisumu County Ruth Nyakamami ngisa ne VOJ tugo juoka ni to mago igolo kanye ero kamano Nyakamami kamora mara maintiere mano umandre pa Kisumu County kelo kanyo sa pargario gide kapradega beach marukinyi masani nyakora mgajwang aneno kanyo ka nitiere okebe moro molema kama ten mwirega huko salama? Unashughulika? Inabidi. Okay. Haya. An kuboke arioka ma usichopona ka nyakwara mugajwango boke ma The Daily Nation kanyakla koro boke mar The Standard kawuono oboke mar The Standard kawuono gi Daily Nation kawuono niendi oboke mar The Daily Nation which bar mathoth ma omako jatend piny Kenya Dr. William Ruto maendi banka odichieng' manyoro nitiere ng'eto mamoko mane do ogolo ma bende menyo tende gi gik matende osebedo katima. Achiel kuomgi en weche mag orders mang'eny mag doho. Unyalo paro odichieng' manyoro doho ne ong'ado ni jatend piny ne oketho chik kuom ne gwelo jong'ad rieko mage malawo na 20 gi wiye. Wach mar winjruok e kind duond bura mar UDA kod ANC mane do bende ne ong'ado ni otime tok chik kod mamoko mathoth. Wach mar winjruok e kind ODM kaachiel kod UDA machal ka gima pod nigi obadho mathoth. Nitiere weche mamoko ma bende mako duond bura mar UDA koko maiye wach mar kwepo choko pesa manyalo kawo ting' ne chenro mag sirikal kanyakla kod pek mar gowi wach mar pesa madhi ne counties ma deko wach mar ng'anyo ma kinde ka kinde ma osebedo kawo mako jotije mag sirikal wach mar midhiero mar oro ma okwako Kenya midhiero mako sekta mar somo balo ma sani obedo mang'eny ahinya ne paro ma sirikal nigo mar keto kata mar uso kembe mag sirikal ma ok loso ohala. Midhiero machielo kata wich bar machielo en wach mar josiasa mag opposition ma sani dwariore mar bido thule oko kata gole oko e telo e yiero mabiro. Magi duto gin wich bar ma jatend piny Kenya koro nigo kendo obiro chuno ni mondo mi ogo kwano mare mariek. Kumachielo bende Judicial Service Commission gikone kor ne owalo jong'ad bucha bich mabiro dhi e doho mar appeal. Justice Hedwig Ongudi, Justice Ndumanderi, Justice Linet Mumo, Justice Chacha Mwita, Lady Justice Lucy Mwihaki, Justice Samson Odhiambo, Justice Rachel Chepkoech, Justice Justice Katwa Kigen unyalo pare do mar ICC, Justice Radido Okiyo e kind mamoko kaachiel kod mane jakom mar IBC Isaac Hassan nyo tiyo kaka jakom mar IPOA kata kamano nitie johawi e Kenya kande. Kumachielo bende nyakwara mgajwang' en siganda familia moro manyocho biro e weche mag holiday limo joge e Kenya ka Bungoma County kata kamano nitie otieno ma tarik 4 ma bende masira moro notimore ma oyweyo ji te ng'at achiel kende ma odong' nyakwara mgajwang' kaloro koda masira marach mar wang'apaya. Maendi nodong' ne gi ndalo manok kende to gidok e piny Amerika kama gisebedo ka gijotie nyocha gibiro mana moso jodala to ndalo manok kende kapok gidok masira ni ojokogi Gilgil ng'ama dichuo jaode kaachiel kod nyithinde mamoko 3 ma obiro limo jodala moko lit jokama. Sigana no ibiro somo ite mar 3 mar obokeni. Wach mar midhiero masani omako tend William Ruto bende obokeni ite mar 4 kod ite mar 5 kaloro koda kwana mar siasa ma bende kod goyo kanyakla kod buche mathoth masani koro nitiere. Wach mar grade mar 10 kod odichieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo chik ni japuonjre moro amora ma onego bedi dhi e grade mar 10 onego ter kata ka school fees onge kata ka uniform onge
jopuonj mag sikunde nyaka yie rwak jopuonjrego. Matimore kinde ma jongao dhi nyime kotimo pedha mar daso jopuonjre ma nyaka kawuono pok odonjo e grade mar 10. E ite mar abiro kam Woman Rep Kisumu County Ruth Odinga ogolo siem ne jo ODM ni weuru rikni donjo winjruok kod William Ruto. Winjruok mar 2027 kod William Ruto ni nyaka kuongo non matut. Kanyo loso e Ramogi TV, Ruth Odinga nyowacho ni ODM nyaka kuong som pap komonde kapok girikni dhi keto winjruok gi duond bura mar UDA mar yiero mar 2027. E ite mar abiro kanyo bende nyakwara mogim en ni komiti madundo mane ochuogi mar ng'eyo kaka 10 point agenda ibiro kete tim gikone osechako tich kendo nyoge diero mokuom gik moko ma ginyalo biro yombo godo mapiyo kaka nyalore nyakwara Mgajwang'. Komiti ma kamano bende biro dhi nyime kod choko pa jo Kenya e gwenge ma opogore opogore. Tarik 2 gin Kadhodh Nam Chumbi kocha, tarik 4 gin Kaluo kama gini bed Siaya, Homa Bay, Migori kod Kisumu, tarik 5 Nyamira kod Kisii counties, tarik 6 Western Cluster, Busia, Bungoma, Vihiga kod Kakamega 7, North Rift muting'o Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia, West Pokot kod Turkana, tarik 9 Nakuru, Kericho, Bomet, Baringo, Kajiado kod Narok, 11 Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Murang'a, Laikipia kod Kiambu counties, 12 Meru, Embu, Tharaka Nithi, Isiolo kod Marsabit, tarik 14 Machakos, Kitui kod Makueni counties, tarik 23 Mandera, Garissa kod Wajir. Ka tarik 25 gitieko kod county ma Nairobi kama endi biro bedo buche mag lalruok gi jopiny mar kao pachgi to gin riekni mage minyalo bitigo mar keto e tim weche moko ma omoko mapok oket e tim ahinya ka ong'i 10 point agenda. Kumachielo jatend piny Kenya William Ruto ne otimo lokruok madundo ne duond bura mar Jubilee Party. Jeremiah Kioni manyo rito kom kaka jagoro no golo oko ka obiro bedo deputy party leader ka lemo no mi Narok North, former Narok North MP Moitalel Ole Kenta e kind lokruok mamoko mabende ne otim. E ite mar 10 jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ni ka janyuol onge kod uniform ma onyiew ne jagrade 10 kata school fees nyithindo nyaka tere sikul. Chik makamano no chakore nyoro kendo onge japuonj moro amora ma sikul mibiro yiene mar riembo janyuol ma otero nyathi e sikul ka onge gimoro amora. Ka jatend piny Kenya wacho ni mudong' ibiro tiek bang'e. Pajo ndiko gi pajo somo ni oboke ni kanyakla kod weche mag tuke. Oboke mogik mango ka en oboke mar The Standard makawuono. Wach momipeke ite mokwongo en kethruok mar mwandu mar oganda jo Kenya. Omenda malawna bilion 2.44 bang' ka odiochieng' manyodo mamalo ne ong'ado ni jatend piny Kenya William Ruto ne otimo makosa kuom ne gwelo jong'ad rieko mage. High Court Judge Bahati Mwamuye nyong'ado kawacho ni nodhi ataro gi ratiro mar katiba mar piny Kenya gi chike moko mamiyo jatend piny Kenya teko mar bende walo jok makonye ng'ado rieko. Ler mar wach ni oboke ni e ite mar 4 kanyo ng'is jatend piny dono wacho ni return to sender advisors maromo 20 tok chik malure koda bura mane jo kedonet mar Uganda ne odonjo ne jatend piny Kenya kuom wach maket kod mano. Justice Mwamuye ogolo chik ne Attorney General Public Service Commission mondo mi kik process osara mora ne Professor Makau Mutua, Dr. David Ndi, Professor Edward Kisiangani, Dr. Monica Juma, Joseph Boynet, Jao Koburu, Dr. Sylvester Okumuka Suku, Harriet Chigai, Major Retired Mahat Somane, Professor Abdi Gulie, unyalo paro Gulie notio kaka commissioner mar IBC, Dr. Dominic Menjo, Dr. Nancy Laibuni, mamoko tingo Kennedy Ogeto, Sylvia Kangara, Augustine Cheruyot, Henry Kinyanjui kod Joe Ager e kind mamoko. Mawach mantika ibro somo kendi ni wuon.
ka ng'iyo ka en lokruok manyo tim kod Uhuru Kenyatta kod gikone bende gima ne do ng'ado ni winjruok mar UDA kod ANC en tok chik ka ite mar 11 ka International Monetary Fund IMF sani koro golo nonro mayango kaka Kenya onego beni koro dhach. Nonro makamano nyo golo lok tich mar IMF manyo kow ne piny Kenya ka ni Kenya nyaka koro ket okenge moko mag geng'o mibadhi mondo mi Kenya odhi mbele. Mano dang' bedie gima ber ahinya mondo mi Kenya odhi mbele e weche mag dongruok tok oboke ni weche mag tuke. Oboke mogik man go ka nyakwara Mogajwang en ma doko tim makawuono wacho nang'o en ng'a makawo kom Baba Kaluo. Thuond weche juogi gi nang'o ite mar 10. Josako bondo sani ok chul gowi ite mar 2. Ochamre lien Raila ite mar 3 nyaka 6 ma okinje makambo. Buru osechako dum Kaluo ka chuo gi mon oselwar ei pap mar laro rindi mar tend siasa ma Kaluo mane tayo gi mosendo migosi Raila Amolo Odinga baba. Okinje makambo odimbe kanyo nde ite mar 2 ni josakwa bondo sani ok chul gowi. Jei bonyo yaore. Wacho ni atino gi kidi joka nyanam. Weche thoth piny pod okinyi. En saa 12 okalo kod dakika 46 mano mar okinyi makawuono. Abro kolo ni matut ma doko tim nyakwara Mogajwang bang'e kanyo nikech beto biro moleo matin okinje makambo kanigo Ramogi. Wasetelo e yango ni weche mowuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Na wacho ni kacha kaka sani kodi nyalo yudo pesa kokalo kuom chenro ma iluongo ni Changamkia Krisi Back to School Edition. Gimitimo yot ni di mana *236*3#. Nitie penjo moko mayot ahinya mibiro kwayi mondo iduoki. Kiduoko penjo go nyakwara Mogi mano kende ema biro mi bed jaloch okinyi makawuono e chenro mar Kogwen. Kasa kori dipo ka yudo gimoro kokalo kuom chenro makamano. Kumano tim kinda yud konyruok kokalo kuom chenro makamano ma iluongo ni Changamkia Krisi Back to School Edition e Ramogi Radio ka chuny jaluo. No. Kalameni e Radio Ramogi. Ma. Nyaka Mungu. Wasetie kwa duogo. Aya chak lony gik moko mag sikul. Change pio nyathina mondo gi sabilo gimoro. Podi. De manya ni gimoro ka de jikon. To kigolo uniform onde. Mama we goli. Ero kamano. Golo uniform nyathina. Ero. Rwak madala go. Kamano. To wache toge tiendi yawa. Hey. Mama kote manyogo ya. Gol wache kabru diko bi gol wache ka. Ya tuno nyako tete du marare no ya. Yawa, jaki kelo choyo. Ha? Ango bi kelo no tel kama. Jaki tete du. Do mana biko manyogo. Jaki chafu mchako kikendo. Jaki. Magidong mana wira Christmas. Otamore wuok, ok wuogi, makata tem gi nyundo ok wuogi. Kata tem gi Sofia kata stilo ya wuogi. Jaki gi ok wuogi. Donge bodongo to. Awaje de ok wuogi. Ha? Tiene mama ni du. Du ngayotka. Golegi go. Ka na wem. Temiaka. Tagol yino maber. Jaki binyeri na kene seta ko. Jaki ewicho ko. Mama na wiro Christmas. Yene madam, grace nicho nyisa wach mane niteka ka misbehave ni ngado. Jaki no ka be isomo. Somo maber. Mama donga somoga. Edi somo nenga. Ne, ndong madam Grace wacho no ka okala urati. Bisa ko lo wote ka o kama poro tenga go. Maga mingele.
Ugoko. Itiko luoche goko. Hai. Magna wembe. Mondo gik maneko kigi. Orum san kenda ne magolo. Daka chiel. Agono poko munyala. Dakika chiel mami. Magonyuka. Peyo. Kenda dagol ki yen. Okidenyo. Ana sani. Ki yen mi mong chot. Mi magonyuka moromo yi. Ti. Madundi yoga nding. Koka golo ki koka wuodo. Peyo. Gol wachi madungni ji yoga ko keta ko kucho. Kado duanyori. Yako. Kalameni. Ket audio bed makare kaitieko kute duto machendo kendo mamien. En kinde mar kaukang. Reddit tieko gi Camille Polo. Otieko kute piyo kendo nego mayot kute mafuyo, mamol kod malagi. Reddit ber kendo onge kod muya marach. Oyudore nengo mayot kendo yot tiyogo ne tieko kute duto machandi e ot. Sani wakelo ni Reddit Liquid Electric ma en yath mamiyi arita makare kendo mosiko. Kete mane socket mondo ibed gi nindo mokue e otieno mangima. Oyudore e supermarkets kod dukni duto madongo mantie machiegni kodi. Reddit kills dudus dead. Reddit, a product of SC Johnson's, a family company. Here we go. Binjari mtokni kata boda wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendore pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Mana kamano nyakore mgajua ngabro ya online masimuka mondo mi wagoyi kodi mbaka matinu kinyi makawuono. Namba eno na birio ariyo nono chiko chika birio abirio na birio deka chiko nono dek. Mara Mugi. Hello Ramugi. Oya Ramugi. Hello. Oya Victor Din Makajuma. Oya Benson Wilija picha. Benson machigni? Miji penjo jatend pinyo koni nyithindo dhi maonge uniform giyo mora chakre kawuono. Yes. To be gini nitie sakiula moro mabro guide, mabro miyo jopuonji yo moro makata nyalo miyo go nyithindo gi uniform kata nyalo kata for their fee. Kose en wacha to bang'e to nyithindo gi biriembe duogo pacho. Okay. Mano wach mane penyo maduong'. Of course jatend migawo mochino weche mag somo nyondiko oboke moro nyoro ne Directors mag Education. Oyahore? Isiyo na ng'o Wachi mbere nye mana in. Ma Wilfrida? Wachi mbere mana Wilfrida rindo. Machigni? Yes. Wachi bakoro kerigo tuwo nyithindo gi jopuonje ne yabe no timre adiro wacho to en odong' gi chien. Jopuonjre neno pek. Gin na gini chal kaka giriembo sikul. Eno wacho gidogo ni nyithindo di sikul ma kik ng'ato dong' chien. Eno ka nyithindo biro dhi ne to ni be unu ker mondo biro miyi pesa ukel. Gini ok bi wuok maber. Gini en wacha mar jiwo gimoro to kane kod nyago olemo. Okay. Mara Mugi? Allora Mugi. Oyawre inya vio je chunade. Anti mabere nyetelo. Mai go dembo minda jawiyame. Yes. Anu wach ma pod chanda anu wach mar sitima ma wiyamen koni transformer ketore ok TV je nuno wach ni mondo ayud kaka sitima nyalo tiyo wiyamen koni. Sawa. Erokamano nya sekete docket. Mara Mugi? Eno vio je. Oyawre in chunade. An mabere nyawudi Yesu. Amba chiemo bero Oguma Janam machigni. Vio jada ni weche mokariyo kama tek kabisa Kenya masani. Vio je kai weche mag social media gino biro. Biro nyalo konyo ng'ato sani nyithindwa yenyi seriously.
ka ng'ato moro ya mabei ka ni Madam Viola yanyo Gladys wanga mi penjiri ni to chieng moro to dor kata tich moro county ni. Okay. Mara mogi? Wuono manchona do. Ichi maber ahinya? Bone ka kwaro mabei town. Uru ma sani an ga lot of mabei town ka. Unga A lot of insecurity ni ke ni mano ke ka ni para mase ni ke ni dio lel. Teni ke gina mu sani na mu ko mana ka ni biro ya mabei ka. Sani ke ni mana da mabei ka high school ka man kita kende. Ni kwenda bila nikao dina somo anaweza kuna ndo kao dinga ni tutene kizana ni matala na de mono ni laro de die mono ko ngina dana ito utaendi. Okay, wach magin mokalo wach matini ma osimukti mara mogi? Pakeso visa. Machigni pakeso? Ngima. Nyasa urita mana in? Minister maka modoramba. Minister machigni? Ora pendi wach ma president wajan. Oditi ya dini kitenge tindo dia nyithindo mang'eny te. Ma onge uniform gi gimoro amora be nyalore ong'iyo monyalo konygo nyithindo moko nyalo go mondo kony. Okanya to riambo di tuo jonyuol gi jopuonj an mane kaka neno. Okay. Dhi bedo nade bang' ka jatend piny Kenya William Ruto golo chik. Oyawre machigni? Machigni ne yamo? Oyawre ne yamo? Jowa. Dakika dong 4 kende. To chopo kanyo saa 1 mar okinyi ma kawuono. Cleophas Oluoch ene jawache lo josakwa ma okinje makambolie kone josakwa bondo sani ok chul gowi. Je ibonyo se beti giala no biero woi nyaka luor gi tim madiera beda gi chunyi no jako yugi gerfi. Lomboya sungani e chunya kawero wuon muze ng'ama bere monge osiepo rito nyinge vikiero dialo gi nyinga bek ofisa jakego miti wuoda mino e ombese oke odudi. Bedo pi Oguto pondoro ako wagi more pacho Shemoro chungo kamoso welote Ngama piem gi woda beko kwanyo no loyo Maji konyo jopota neno yie kodi Injinia misomo bore okonyogi Kireno kwa molungura beka jako yugi Kaputeno jola kokelo boyeni Ngama penjo osieputino yango chopie Mombasa dala Masai lessons norwaka Yoro cheng judori telije pacho Omoela monya sae mamondo tel nupu bedie Ramogi Radio Ramogi Karchujalu
weche maka kod kacha. Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. MCA ma West Game Susan Okwiri ojiwo sirikal mamalo mondo mi oket ler ne jopiny ewi keto e time lai manyien mar somo mar CBE. Jonyuol man kod jopuonjre mag jo grade 10 mapod okwamo e mier kod nyithindo nikech onge mar school fees kod uniform koro nyiso fuong'ruok ma gin godo sani koluwore kod lendo manyogol gi jatend piny William Ruto. Kod japuonjre moro ma ja grade 10 nyodhi e skund sekondar mar Apogi kaonge kod school uniform kod gik mamoko madwarore ma idwaro godo jopuonjre madonjo e senior school bang' jonyuolne rem yudo gigo. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyawre Nyakwar Mogajwang kendo machiegni jonyuol mag jopuonjre mag jo grade 10 mapod okwamo e mier kod nyithindo nikech onge mar school fees kaachiel kod uniform koro nyiso fuong'ruok ma gin godo sani koluwore kod lendo manyogol gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny William Ruto nyogolo chik mondo mi jopuonjre duto ma onego bed donjo e senior schools odhiyo ka ochakore odiochieng' ma kawuono kata bende gionge kod school fees kod uniform. Ruto nyiso jotend loch nanga mondo mi koro kete tim chikno mar neno nyithindo duto odonjo e sikul. E kar dak ma ongohore ma Obunga mayudore e kaunti ma Kisumu, jonyuol koro norwako mokalo chik machalo kamano ka giwacho ni koro chikno kelonegi fuong'ruok maduong' mokalo. Agnes Akinyi ma bende en janyuol mane okwamo e dhoot kod nyathi ma yande ne okalo maber lero chandruoge ma osebedo godo kata ma osebedo kokale motelo ni lendo ma bende nyo jatend piny ogolo odiochieng' manyoro. Nyathina pok odhi skul nikech ok anyal to nyathi perform maber. Koro Nyasaye nokonyo ma wanyalo yudo matin mo ka wadwa wene ka wanyalo dhi skul to inyalo yienwa kata mondo nyathi odonji, lakini ok nonyalre kaluwore gi dwaro mar skul, ok ne wanyalo. Koro nyathi kaka nodhi gi wuon gi skul ne gichako giduogo nodwoke gin mondo gibi giduogi gik modong' mondo gitieke te ka gi nyathi bedi gi nyalo mar donjo e skul. Fees en 53,000, uniform nong'isi gin 26,000. Sirikal to nyalo tim mano ber ka sirikal nyithindo dhi skul te to mano gima ber ma konyo kata kaka jonyuol en gima ber ahinya nikech dipo ka gikonyo wan timo kwa wa support mondo nyithindo dhi skul. Rosemary Akoth ma en miyo ma odak kende kata single mother bende koro lero kaka osenyagore gi wach mar rwako nyathi e sikul. Bende wacho ni en kod geno ni chik machalo kamano ma jatend piny ogol gi chik manyoro idhi kete time yo makare. To an janyuol achiel, an gi nyithindo, to koro tabu masekale momiyo nyathini pok odonje grade 10. Abe asetemo kar manyalondi. To koro kana dhi e skul kwayo nafas adira yudo to okosefu mar pesa emano tama mondo kik odonji nyaka sani. Pesa kar kairo ndiku 15,000 lakini nowacho ni en 16. Koro nyoro kana dhi wigni asebedo kaotho mondo nafas kik rumne. Koro kanyoro nyathi temo nyisa nafas kalure gi gik CBC gi bente kaka okwer gini nafas nitie kaka jok makore ka dhi manyo skul nafas nitie kaka orum. Niki koro Friday watema neki to pod aneno Friday no ka watemo to pesa to pod onge nikech pesa te madwarore no chul e ka nyathi odhi. Magi timore ka bende nitiere japuonjre moro ma ja grade 10 ma bende nyodhi skund sekondar mar Apogi kaonge kod school fees kod gik moko ma idwaro seche ma jopuonjre donjo senior school bang' jonyuol mare ne rem yudo gigo. Japuonjre no ma iluongo ni Calvin Odhiambo nyowuotho gi tiende ondamo maromo kilomita 15 nyaka skund no ka oting'o mana bag kende gi buge moko ma oti mag ndiko. Ka bende ne okwayo ten skund no mondo mi ka oyie to rwake mondo dhi nyime kod chenro mag somo. Ne bendo lero ni nyoka okang' makamano bang' fwenyo ni koro geno mare mar yudo school fees ne osegore Lwanda. Ka bende wacho ni nyaka sani wach sombe pod ok ochung' e yo makare ma koro kwayo jogo ma chunygi ng'won mondo mi oyie wuog oko kendo konyo chop lek mare motenore kod weche mag somo. To an nasomo kadawa moro iluongo ni Muksero Rera School Olunga Rapogi Boys. Koro ambi naonge gimoro amora. Dawa be osetemo koda primary kanyo to koro notame kaka nowinjo ni Olunga ka nikech fees ng'eny. Koro an kaka nawuok kuno to gi shughuli jobs matin managoyo. Koro nawacho ni wachopi kata ka onge gimoro ma an go tachopi jogi onena ni ambe no Olunga ka.
Koro kaka an akwama support manyalo diro somba. Ka japuonj maduong' mar skundno mano Erastus Nyagwa nyoyango wachni ka olero ni japuonjre no mawuok e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul kaunti ma Homa Bay nyochopo e skul kanyo kar saa 1 mar odhiambo manyoro ka onge gimoro amora mak mana ni gin giwegi to nyogirwake sikul ka ogeno ni obiro yudo kony ka owuok kuom jogo ma chunygi ng'won mondo mi koro rawera no oyud kaka nyalo dhi nyime gi chenro mage mag somo. Came all the way from Kabondo Kasipul without a parent or even a guardian. The boy was only having his home clothes, nothing else. And he arrived here at 7 p.m. So we were shocked when he asked him about the parents. He did say that the father is a drunkard and the mother is sickly. So we had to admit him without any condition. What we have learned, there are so many students with challenges. Even yesterday we received one who came all the way from Marseille. But this one was a different, the mother was there and her cousin. This one was from Kabondo. It was a bit unique because there was nobody at all. Magi timore sama bende MCA ma West Game Ward Susan Okwiri koro jiwo sirikal mamalo mondo mi koro kete ler ne jopiny ewi keto e tim lai manyien mar somo mar CBE. Kanyoloso gi jopiny e boma ma Siaya, jatelo no nyo oyie ni kata mana jotelo moyier bende nyaka chop sani nigi chandruok ewi lai manyien mar somo no, ahinya to e kinde ni makoro jopuonjre koro donje grade 10 ni mar kata mana gin giwegi ok giwinj tiende yo makare. Jofwambo mar kaunti ma Siaya George Amolo giler mathoth e wachni. Kano wuoyo e boma ma Siaya, Mikael Susan Okwiri noywak ni kata mana gin kaka jotelo ema ok giwinj malong'o lai manyien mar somo mar CBE no ero. Currently the issue of education, we have a new system of the CBC. Even if you ask me right now, I cannot explain. We are really requesting for the government to come down and explain to us all about this, the CBC thing. Oluwo ni kata yo manyocha noluong godo moko kuom jopuonjre sikunde mag senior school go eko, bende thoth jonyuol pod ok winj malong'o. Right now, people are going to grade 10. We don't even understand. We see you've gotten a letter from South Nyanza Day School. We don't understand whether STEM or what. We are really requesting the government to come down and explain to the common wananchi what CBC is. To kopogore gi weche mag lai mar somo mar CBE no ero, Mikael Susan Okwiri bende oywak ni onego yiene piny owacho mag counties mondo dhi adhiya nyime gi chiwo omwom mag bursaries ka oywak ni bursaries mag NGCDF to kod mag National Government Affirmative Action Fund kata NGAF okoromo. Right now, we even fear being at home as the elected leaders. You wake up every morning, we only have 2 bursaries. That's yours for the national, for the NGAF, and for the Wabungis. We as the MC of the county, we don't have the bursary. Ne Radio Ramogi County Masiaya and George Amolo. Board matayo agucho omenda mar dongruok mag kunde utebura NGCDF onyiso chir magin godo ni doho mar ywagruok biro golo ng'eto moyiengore kodgi ka oluwore kod bura mabende ne omaki e doho no mane kwedo ng'eto mane ogol gi doho mamalo mabende ne oyango ni agucho omenda no ochuo gi ataro mar chike ma pacho ka. Jakom mar board no Manolaga Luoch wacho ni gin kod chir ni doho no koro dhi golo ng'eto ma modok korgi koluwore kod neno mabende ne gipedho nyim od yalo buche no mak mana ni koro giikore mar biro mako bura machielo e doho mar ywagruok kapo ni koro ng'eto ok obi odok korgi. Kanyoloso e skund sekondar ma Karabondi Bidi mayudore kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay kine chenro mar chiwo bas ne skundno. Olago nyose mokalo duol mar governors kuom ne temo nego tije ma itimo kod agucho omenda mar NGCDF mana mondo mi koro pesa te ne dhi ne piny owacho mag counties kama bende ne omedo ni kibiro rakore kata kedo matek mane oni agucho omenda mar NGCDF ok odonjruok godo kata matin. Last year there was a high court decision that gave CDF board up to June this year to wind up operation. I want to tell you, like I've been telling everybody that I know who cares this. That judgment of the High Court was not based on law or evidence. That judgment was influenced very heavily by the Council of Governors. But I want to assure you, my board appealed against that High Court decision. The Speaker of the National Assembly appealed. The Attorney General appealed. The appeal was heard in the Court of Appeal last month, and judgment will be delivered on the 6th of February next month. Talking not just as chair of the board, but also as a lawyer, I want to assure you that we have got all the evidence on our side, and I'm confident that judgment should come in our favor. In the event that judgment comes out from the Court of Appeal against us, I know there are plan B, which will ensure
that CDF stays does not go anywhere. Can you close your eyes for a moment and imagine if CDF was not there, where will we having police stations, DCC's offices, bursaries for education, buses like this one? Ka jagoro mongere bar migawo mar chano chenro mana Dr. Boniface Makoha babende nyoyuoro nyasi makamano to nyowacho ni kuna tamalo marom 73 mar omenda mawuok agulu mar NGCDF oketenge ne weche mag somo kod siro chenro mag dongruok mag sikunde ka kuna tamalo modong bende chiwo kaka basari mondo mi okony e puonjo jopuonjre mantiere kod maonge kod nyalo to nigi riyo mar dwaro somo. 73% of the disbursement has gone to education. Bursary, as we stand right now, takes around 31%. If CDF was not there for the last 12 years, these statistics we are talking about will not be there. Ka jaod bura makarachuonyo hadipo kuome to nyo kwayo mana bod no mondo mi koro onene gimedo omenda mathoth e aguluno ka wacho ni gwenge moko man kod ji mathoth yudo mana pesa maromre kod gwenge man kod kwan oganda matin. Like the chairman of NGCD said, it's over 200, close to 250. But the money I get to run the constituency through NGCDF, one board chairman, NGCDF board, plus the CEO of the board. I say, my fund manager, leave him alone. I'm telling him something. I'm saying what they give me is almost equal to those who have 20 schools, both secondary and primary. You can see how much lopsided this tangle is. I've been getting much less than what I deserve, producing out of that a lot more than what it me sometimes I wonder. Nyakoro Magajuang weche gimedo biro ni kamoro moro maintie kokalo nyakalondo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Weche mamoko en ni duol matayo tije mag doho gwelo jochung' moro 15 mondo mi koro dier kaka jong'ad bura mag doho mag ywagruok bang' chenro madayo dhogi nyorumo odiochieng' manyoro. Duol no ne olero ni koro nyogi luwo chike duto madwarore e timo gwelo makamano mar neno ni chenro no bedo man thuolo kendo mahoyanga. Moko kuom jogo bende nogwele chenro no gin kachiel kod Hedwig Imbosa Ungudi, Matthews Ndumanderi, Linet Mumondolo, Enoch Chacha Muita, Lucy Muihaki Njuguna, Samson Odhiambo Okongo, Rachel Chepkoech Ngetich, Stephen Anderson Redido kachiel kod Munyao Sila kanyakla kod Brian Angaya. Moko ne gin Joseph Kipchumba, Kigen Katwa, Brown Murungi kachiel kod Hamed Isaac Hassan, Paul Lilan kod Johnson Okoth Okelo. Nyingegi koro ibiro chwal ne jatend piny William Ruto mondo mi koro ogwelgi. Weche moko nyakoro mogi en ni MCA ma Kochia Ward mayudore kar chung' od bura marangwe kaunti ma Mabei mano Michael Ojala Nyangi okwedo mokalo jonjore moko mabende ne omuko kendo ochweyo kwalo teini makelo ler e chiro ma Omoya. Gino bende koro wacho ni miyo chiro no odong' kod mudho. Nyangi wacho ni teini mabende ne giketo e chiro ma Omoya kono osebedo ka koro konyo johala e chiro no kendo johala go osebedo ka ne yuago weche mag rochruok mag arita kinde mane pok giketo teini makamago. Kata kamano achije moko ne odhi e chiro no ma omuko kendo chweyo lal miru kod teini go. Gino ma koro sani koro weyo ka chiro no ma Omoya nitiere kod mudho mandiwa mokalo kendo koro johala neno pek. Wach ma koro miyo MCA no nokwedo mokalo tim machalo kamano ka wacho ni en tim mar duoko gweng' chien kendo koro omiyo weche mag arita bende biro bedo mawethweth e chiro no. Okwayo ruoth ma wuok e alwora makono kachiel kod apisa mag obila mawuok Rangwe mondo mi otim nonro matut kotenore kod wach ni mano ni achije duto matudo kod wach mar kuma teini go omaki. An kaka MCA na tiyo matek mo waketo solar lights e chiro mondo chiw gino ni security light. To nitie maliel gi moko mok liel. Koro achije moko ma yutho bukore mo dhi biro gi grinder mo ng'ado go poles mano timo solars go ma iuso ne joma thetho. To I'm told sani kina se gote ne chief ngitano se timo inquiry mo yiro ni jakoma chiro ntiere sama nitimo mano watchman mo ndiki watchman a beach ta ntiere sama gitimo mano kendo gineno to gi jomo ko mabe osedhiri chief mo oyie ni mano timore. Omiyo kaka the area MCA akwayo police mo soma ne Omoya
those people must be soon. No, you may not say marketing. I can't make a demo code again. I want to go to be arrested with immediate effect. Nikeche mano chick. Ndio chini kumjadala mano kimoka nyali ye. Ninga those solar light. Ma county government utiegi pesa. Mondo okonjo pimini mauso. Ogize kinga. Kato ko bermani solar light moro nokti. Pol nok nyalanga nikeche. Inya dhigman solar light machielo. Iketewi. But kata mana for the last 2 weeks, the county government no se chako imo service the solar light smoke tea. Kurugato moko ngado dinga do solar light. Nika do miojo moko mundu dio thedi. Manu gima pedo kapisa. Miojo mano timotimo mar involved must be arrested as soon as possible. Ochope giko mar weche manyien adimba nyakwara mogi otudre kang oromo sadek ne weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun Jaluo Mana kamano sa en achiel gi dakika 15 mar okinyi masani nyakalondo mari Ramogi FM Karchun Jaluo. Nyinga ene tino maka juma adhiambo Jerusa. Ikuna kanyo ni nyi seto nyathi sikul nikech directive mar jatend piny kendo jatend sikul kamitere nyathini oko chandi. Okay. Tijiwa kanyo ni nitero gwen 10 mar chakogo donge ber. Wei maja pinda monya kadia Wodi mika era dendi Bono cheo fedha wodono Jagiro diamo yombo chuelela Kamida kesuna winjo Ganda kahungi luedo Victor odiamo jio yego Longa kumbe dierodi Jamadongo yoro duto Budo iye bere dalani Newa pako yao budo kodamo Jojo kelo moso seki Pinyine liche ngono Gini gira gero chuo morte Tindo diambo ido malo Jo Nairobi pako tiji En mana ya lemoni Paro mara tiro romogero pi Wuna kinyi ki jo iyo ya okambi makonyoji Jo magari nego bono iye chulo Jo ajali tema chudo Chando tuneo diambo Kami mara ngongo bono ya obuore Samia weri kinyadhi radono Osibondaga joni simbatapi Nyakwar mikono chwei mayore chunyile Apo yori kaduo yombo chwelela Meri konyo luwa lewe pin kanike chango Joa mara umajiora monego Eni pon mani apenjwe ya wajo luwagi Kusoma to nyiso ketruok pin Alemonu, bodo waya lori moto jaodi Maranyare yoge tieno, marigi sam chunyo ywe
Apidho gande par viki Sipinya wago masakwa Mino kinyo chunyile Wera weyo kore ruto telu Jokowa kolungo bura moro Josa kolungo bura moro Nairobi ka Kowa East Africa Mabro bedo gi kodira ne tarik prario gabich City Kameja ka Kama bende gidhi yale weche magi kaka Jokowak Giluongore ni Jokowak Galamoro Romo mar Josa kwa Kowak Nairobi Matimore Mathare Vocational Center Mano Jumapil tarik prario gabich dwe mar achiel higani Sao chike wange koro kingeni Jakowak ogweli monde dhi upor wach kanyakla ni to gope ma ok ochulgi nikech ang'o koro Josakwa Kowak ma Nairobi ka romo mar Kowak Galamoro Ei okinja makambo osoko kich ma wach malich ahinya Ma wach malich ahinya erokamano ahinya Nitie bura moro ma Galamoro ma wacho ni nyoro luwo go mbaka matimore Ciala Resort kiny kama bende kweth mag ji mopogore opogore ma ok e piny luwo biro go mbaka ahinya mamulo ngima oganda luwo wabro ng'iyo anena manya jakom mar duol mano Mheshimiwa James Nyikal mondo mi awuoye kode okinyi makawuono ni to dhi bedo nade e bura makamano. Eriko wiwa wuoda wendo ayudo ote mbere kama maber ahinya. Iwacho na kanyo ni kain ombo kware en mani president wacho gi dhoge to mambo iko tofauti e schools ka nyithindo sechopo onego sirikal time follow up. Sirikal onego luwa nena ni to chik ma jatend piny ogolo no gi ote kata milome manyogol kendo nyoro gi jatend migawo mar somo ben gi miluwo koso gina mbaka Ramogi okayi ahinya kod wach mar ni sirikal koro wacho ni nyithindo nyaka dhi sikul to nyithindo gidhi pidh nade. Okay, Maurice Wera Jakowino waduoko ne anyuola mar Jokanyawino erokamano kuom konyo Girl Child Nyapolo tuge manoluong Koru Girls to ne pesa otame nikech chan mar jonyuolne. Koto ne anyuola osolone ma oyudo school fees ma koro nyoro nyodhi sikul. Adiri makende vio jeriok eteko kendo ji kik weche skul ne josiasa kende. Mano Maurice Wera Jakowino Governor mdogo wacho kamano e ote mareka erokamano ahinya. Maka jomo oyawre
weche mag somo gin weche ma nyaka kete maino. Weche mag somo nyaka kete maino. Okay. Machielo kaendi wach ni maka juma oyawre. Nyinga en Philip Omwom. Ng'isa kanyo ni maka juma oyawre ahinya. Wach mar skul en gima nyaka nywakne lwedo. Jatend piny Kenya nyose wuoyo, to kata kamano nego be ni koro giluwo ni to weche ma president wacho be bedo implemented e ground koso gin mana weche awecha. Okay. En sa 1:24 mar okinyi. Ka piny oru, mano nyiso ng'wono mar Nyasaye. Samise chio kichano chenro magi mag manyo mapile ka pile, mano bende pod en mana ng'wono mar Jehova Nyasaye. Eko Gwen ka, gigo duto machunyi ochiogo ka pek, waweyo e tie msalaba gi thumbe mag pako ng'wono mar Nyasaye. Eko Gwen kore ka nyien to mit putu, kuom ngol mamit to liet. Twak maloko ngimani to kelo dongruok. Kete mane Eko Gwen gi Victor Tieno Juma VOJ gi Solomon Atito Kakafaya. Chiew kod mor gi ilo seche duto wuok tich nyaka tich abich chakre sa 11 okinyi nyaka sa 4 onyango e Eko Gwen. Eko Gwen, wane mwang'eyo kar chuny Jaluo. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Mano timore e odiochieng' machal kod mae, higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 23 dwe mar achiel higa 2026. En odiochieng' ma 23 e higani kod ndalo 342 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2014 doho more pacho kaendi nong'ado buch twech mar higni 7 ne jo Somali moko 24 mano donjnegi ketho matemo ndhiyo meli moro, ketho mane wachore ne gitimo e higa 2010. Be ing'eyo? Be ing'eyo na tamalo 25 mag choke mantiere dendi yudore tiendi. Ma en kaluwore gi mbui mar living3.com. Maling'ling mopondo, iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Nyakwa Ramogi. Jowa. Kena Pudo Otis. Sa 1:27 mar okinyi masani, ma en tielo ma osir kod bengi mar NCBA, ma bende miyot ahinya mar yawo account mari. Oko chuno nyaka idhie branch mar bengi mar NCBA ki yawo account. Inyalo yawe mana e lith lweti kanyo kod simbi kende midwaro. Ki download app ma iluongo ni NCBA Now app no kende e ofungu mabiro konyi. Wach mar riedo, wach mar jaso form gin weche matinde ji oae nikech piny sani olony, nikech weche duto te sani koro gin digital lero. Kamano ne NCBA Bank kuom biro gi rieko ma kamano. Ne oganda duto te inyalo kano pesa, inyalo golo pesa, inyalo kopo ne jomoko, inyalo kopni, kata bende inyalo donjo chenro mar mutual funds, kanyakla kod chenro mamoko mag dongruok, kata mana yudo hola inyalo yudo mana kod simbi mar ong'we yamo gi chenro mokelo kanyo kod bengi mar NCBA. NCBA, go for it. En sa 1:28 mar okinyi masani e Radio Ramogi ka chuny Jaluo. Otis Nyakwar Ondago kanie dala mar Kisumu Nyalenda. Ng'isa kanyo ni maka juma oru nyaka nam nyaka lokacha. Ni directive mar jatend pinyno nyaka bed implemented. Wach mar 100% transition ne nyalore mana ka jatend piny Kenya bende sirikande oketo resources mang'eny e siro weche mag somo. We go. Binjari mtokni kata boda wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni e Wigo wagendore pewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission
information kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Binyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Yeah, we go. Mana kamano, erokamano nya ote wachona kane Maka Juma. Jatend piny owe thuo jonyuol gi jopuonj. Gini ok dhi timore, we akoni ni gini dhi bedo matek ahinya. Erokamano ahinya. Okay. Machielo ka indi wachni Brian Odhiambo wachni VOJ oyawre. Ana asemako bad nyara atere sikul. Tiwacho kanyo ni jonyuol bende piny luo kato bedo ni weche tek kamano to ng'ado nyaka bedie kod gimoro ma onyalo chako go. Achiel kuom gik moko ma ng'ado nyalo bedo go pacho en pidho gwen, pidho yien, maka dipono gore ni matek ahinya, inyalo tero godo nyathi sikul, mano nyalo konyo. Dholuo moro ni ng'ato lwete ni nono, en dholuo mokunjore e piny masani. Mano Baraka nene kamano, Brian nene kamano e ote mareka. Erokamano ahinya. Dakika en pradek toksa chiel mar okinyi makawuono. Anno kanyo ka bende Vincent ng'isa kanyo yawre Maka Juma oyawre ahinya. Wach mar school uniforms kod buge kanye machandok nitiere nigi koro thothne. Victor Misawa rongo chi maber sana to koro rais dwani ji odhi sikul kata gi uniform mar CBC. Ndiga uniform mar CBC kendo jowa. To koro fee gi books to dak olose koso mago ok requirements. Ma ajali jarongo. Okay. Maka Juma ago erokamano mathoth kuom MCA mara kuom wach mar kuo mag gik moko. Gin gik ma jogweng' koro nyaka bende konye anena nikech inyalo yudo ni joma kwalo gigi gin mana jogweng' bende, gin mana jogweng'. Koro waduto nyaka wakonyo rito mwandu makonyowa kaka jopiny ma ok wakete weche mang'eny. Erokamano ahinya. Onyango kanitie gwenge mag Asembo Kanyikela wacho ni VOJ jatend piny William Ruto to wacho maber ndi to kidhie ground wach mar ni jonyuol ote nyithinde sikul ka uniform kata school fees onge. Okapar ka en gima dhi timore nikech jogi bende nyaka chimi sikul to gidhi konyore nade kanyo. Oketo jopuonj kama tek ahinya. Imbi wacho ni in japuonj. Seche duto kamoro amora ndalo duto ohala makare mwandu mathoth weche mag ohala e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Machiegni e winjo weche mag ohala nyinga Roda Odhiambo. Uchumi mar piny Kenya nodongore kod madirom atamala 4 nyaka atamala 5. Kata kamano thoth udi to pod kale midhiero mathoth ma en kalure kod nonro motim kod kar tiegruok e weche mag omenda kata Institute of Public Finance. Kolose kinde romo masidha yanga nonro makamano jata tije ka IPF Daniel Ndiragu owacho ni kwan omenda ma oganda yudo ne odok piny ka nengo ngima to medo mana idho malo gino mabende koro Uganda penjore ka en adieri ni uchumi ma pacho kae dongore. Key question has been whether this is shared growth. When some staggering statistics on inequalities demonstrate that still the real wages of households have gone down and the affordability of products have become a nightmare to most, we question whether there is shared prosperity. And if you look at some statistics on inequalities, they suggest that only a few Kenyans, about 125, control upwards of 77% of the wealth. So what happens to the rest of the Kenyans? Komachielo, board mochungne sekta mar sukari osingone jogo matiyo kod sukari ni nengo sukari ok bilokore kata doko ni nitiere lwar e kwan sukari mabendi rego. Jatatije ka board no Jude Chesire wacho ni kwan sukari mabende ne orege e pacho ka higa mokalo ne en metric tons 613 mane ochopo dwaro mar sukari maro matamalo 61. Mano ne en dok pinye kwano kowuok e metric tons 815 e higa mar 2024 kalure kod lokruok mopogore opogore mabende osetime sekta no. Kaka kembe mag sukari 7 ne olor kalure ni niang' ne pokoikore mar mi ne reggi ka kembe 4 mag piny owacho bende ne okete lwet ji giwegi kachiel kod lokruoge mamoko mabende ne okete sekta no. Kakorigeno ni chenro mag rego sukari bro chopo kare kochopo kanyo dwe mar 10 nyaka dwe mar 11 higani. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi.
Ka watieko weche mag ohala, wekoro warange nengo mag chiemo mopogore opogore moko kuom chirni mantiere gwengewa. Chiro maringa, gorogoro achiel mar bando en siling 150, njugu gorogoro achiel nie kind silings 550 kod silings 600, waru gorogoro achiel en siling 70, omena gorogoro achiel en siling 600, fulu gorogoro achiel nie kind siling 550 kod siling 600, oganda mar roskoko gorogoro achiel en siling 400, gunia achiel mar bando nie kind siling 5,200 kod siling 5,500, waru gunia achiel en siling 5,000, maka gunia achiel en siling 2,000. Chiro ma Oyugis, gunia achiel mar skuma en siling 1,100 kod 500, maka gunia achiel nie kind siling 2,400 kod siling 2,500, gorogoro achiel mar maka en siling 70, mchend pishori gorogoro achiel en siling 300 kod 50, warundo achiel nie kind siling 600 kod siling 600 kod 50, sukari kilo achiel nie kind siling 100 kod 50 kod siling 100 kod 70. Mago e weche mag ohala. Nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachoka kokalo Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Ket audio bed makare ka itieko kute duto machendo kendo mamien. En kinde mar kaukang. Reddit tieko gi Camille Polo. Otieko kute piyo kendo nego mayot kute mafuyo, mamol kod malagi. Reddit ber kendo onge kod muya marach. Oyudore nengo mayot kendo yot tiyogo ne tieko kute duto machandi e ot. Sani wakelo ni Reddit Liquid Electric ma en yath mamiyi arita makare kendo mosiko. Kete mane socket mondo ibed gi nindo mokue e otieno mangima. Oyudore e supermarkets kod dukni duto madongo mantie machiegni kodi. Reddit kills dudus dead. Reddit, a product of SC Johnson's, a family company. Na wacho ni kachani sani koro yaw account bedo mayot ahinya kod bengi mar NCBA. Ok ochuno ni nyaka idhi e branch mar NCBA, ni mar sani koro inyalo yawe mana kama intiere e yo mayot ahinya. Gima nyaka ibedgo en mana simbi mar ong'we yamo kende. NCBA Now app mane duol ma sani koro oganda onego bed ni koro winjo, ni mar ibro timo chenro magi mag bengi oyot tiyogo, arita mare bende ojiw kendo ber mokalo. Inyalo bende holo nyaka pesa $1,000,000 mapiyo piyo gitiyo kod app ni. Kidwa dongo pesa ni inyalo kete mwandu e fixed deposit kata mutual funds kitiyo mana kod simbi mar ong'we yamo nyakwara Mugajwang'. Download app mar NCBA Now app kawuono, to mano e kaka isebedo kod account kod NCBA 24/7. Ibede butimo chenro mag money transfer, mag mobile, trade forex, rates mabende ber kodi. Ma emo wacho ni en smart way, simple kendo secure. Yuatol kadiponi itemo donjo to ineno ng'ikruok kamoro, en 0711 95 444 07 152 444 saa 1:37 mar okinyi masani. Maramogi. Oyaore. Machigni? Pascal Machigni? Wigi ni nya winjo ka CAG ni kod weche kod Ministry of Finance. Yes. Nandi ko ba sanyo to minister no chiu tula panne ka wuno. Kora kani wacho ni wigi ni. Yes. Beiselo we. Waziri poka wuyogo. Agena bro wuyo kode ka wuono bang'e. Wakwa ni mondo mano bedi kata ka giluso kode. Yes. Nikech wuoyo kod jo counties mang'eny mopogore wacho mamoko be tiyo kendo to yu aplikiri mathoth. Yes. Wach ma MP na MP na tiyo wacho. Yes. En wach ma ngimba kenda siro. Na tiyo nagi moro bed nyaro nagi bed wuoyi bed nyako. Ike ka tong ne tibayo kum jatelo moro marach mondo man comment miduro kata ilfo 10 comment mang'eny magayani go ko joma muonde di ko nyani go ko kinde moko kuwindre mukirot. Kikoya jatelo moro be kikoya rewo wegi nikech sika waneno gi abinde ng'eny ka nyaka jolamo daka ne ka giyanyore to jaluo ni endi. Gimoro ka kor blog DCI. Kagi moro timoro gi tolo kor DCI gidonje. Mano waayie. Royo utuo jotelo kata ko bedo ni mogo moro nyalo bedo ni kor piny. Okay, kitigi mogo no marach mo kini kika mo kini mo sika me mo zatia. Erukamano. Erukamano enya. Maramogi? Oyaore. Okwe.
wach mar tero nyithindo skul. Sirikal nigi gowi mar jopur masoni over 300 million. Okay. Mano gima higa mokalo ko almost 1 year ka gin gi pesa no gilingo kambi bende giselis. Jotelo mag union mag farmers okuwe, jotelo mag siasa okuwe, nitiwacho ni chief ni mondo sak nyithindo mondo di sikul ka onge pesa. Donge nyoro nitiere jotelo mag union maka jotich makato ne gin jotich mag soni nyo loso nyoro mag jopure ma ok apar ka oseloso. Yes. Maka nyo jotich niso ni jomoro represent gi oling. Koro ling no osebedo kanyo, koro duondi gidok ma sirikal nyalo winjo kata bed rais kata bed ng'a. Ok en gima ber ni ji bedo jomodhier ni to sirikal ema onego okonyi ji ni to ng'ato osepuro nyange motero soni tiang' kawo 2 years koko chiegi. Ni to ng'ato tero oleo gi nyithindo ni to sirikal wanda gimomiyo ng'ato pok otero nyathi sikul ni to wacho ni ke pesa nindo Homabay. Ok olawe nindo Migori ka chiegni gi Homabay mondo nyithindo dhi sikul. Mar ariyo, yes, awinjo kiwuoyo ni yanyo ji ka yanyo jotelo maluok jotelo maluok jomoko pende jomoto ok gine ka yenyo. Iwinjo dho mwago miyenyogo. Iwinjo dho mwa miyenyogo. Donge samoro jomwago be yenyo ahinya gi dhogi. Ika antie yoter nyithindo kaka ne waiso wacho no. Yes. Nyathi moro leo achego ni ugolo kucho che nyathi moyudo 60 mugongo landa hii nyosi jomoko osechango ne moyudo 22,000 ito pod otamruok ni ok nyal tere nikech uniform. Nyathi miluongo ni Nancy Robi konye uru nyathino mondo orwake ulanda obiyo kawuono. Okay. Nyinguro Yesu. Erokamano nyingi to kiwacho jaduong'. Juma amba na Juma kaka ino. Erokamano Juma namesake. Maramogi. Oyawre. Oyawre na biyo. Machiegni telo. Kesido ngani engineer Bell wodorega. Engineer machiegni. Gima dwa wuoyo biyo joy. En mana wach matero school. Yes. Biyo ero ka president wacho kaka ne president wuoyo e weche mag school uniform school. So gima timore ground. To rais okong'eyo. Nikech sani kawana nyathi ni tero e school maonge uniform. Biyo jo igo nga goma gi sechego. Ido ni uniform nyiewo kanye endo kenigo ni kwante. Idwaro uniform set te. Idwaro nyaka game skirt gi mora. Maka onge biyo je. Nyathi mako mabade doko mada. Koro kang'iyo ni ma ndito koro idwa tem nago nikech rais wache gi malo. To ka ground ka indika koringo to onge biyo je. Ma e penjo masamoro ipo penjo ka wanyo nyuol. Kamano biyo je. Anabel wuode ringa. Erokamano Anabel kani ringa. Maramogi. Oyawre. Fred machiegni. Gima wacho dong nitiere pesa moko midwaro mondo okony skul mondo dhi mbele. Ogore gi wach mar uniform. To gi fees. Awinjo kanyo kiwacho ni nitie ng'ama otero gwen. Chon ne otero kata mana bando. Mondo nyathi odhi sikul. Mago tino tamore nikech kana andala. Piny otuo. Makata kech ne ala machalo lo. Onengo bede ni gima president owacho. Koti wan maonge wach. To koti to donjo jonyuol nikech dhano winjo matek budi Juma. Wacho ni pile ne dhano winjo matek. To ma winjo budi Juma. Kelna MP mara Marongo ka. Okay. Yeah. Erokamano. Erokamano nyamano Mheshimiwa Paul Abor MP Marongo oyawre. Oyawre machiegni. Anyaga mako katuko na ugarudu. Machiegni. Alkan wachi kuli madu. Iki woro ka ngore yo ka itero de sikul. So that principal kata bana nyo punman kanyo uniform kendo so do ngalo famiro suar ta. Anga muni jino modo watuong uniform
to wateri kanyo ok ne kaka kisemi supplier di mondo ko uniform makata material makata kidhi duka tineno ni material ni to krom pesa ne wuono gi jonyuol machalo ka jopuonj machalo kamani skunde wa an go ka tumo ka gino sebedo ka nganyuol mondo tero nyathi sikul ukona ne sereni alo familio udira nono. Okay. Hello, Ramogi? Yamare Victor. Oyawre machiegni? Frank Machoine. Frank machiegni? Iro kama na aneno ka jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta. Aneno koloso de Jeremiah Kioni nyocha ne sita neno ka kuro golo kubedo deputy party leader. Angiso no Uhuru Kenyatta ikore ne yiero ma 2027. To juma ni bene waneno ka Muho Kenyatta ma en owadgi jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Norado mi jatend piny William Ruto e State House ne giloro dot ka giwuoyo seche ariyo. Oro ma motuo wuondo manumu eto keto tungni koni e ODM mondo ji ogore ji odare sirikal. To ng'e mit sirikal orwako joge sirikal. Oro miyo wach mar Uhuru Kenyatta to konyal kike yitwa. Okay. Wayudo ni en arrangement mar Burubes ni ma wabede. Mang'ama golo wa onge nikech odwani mondo golwa mondo jogi kaw dong kocha mondo minwan wawuogi migepe mane wan wang'e sirikal. Oro Uhuru Kenyatta wetugo kodwa to mogik matiyo kogo. Wach report mar NADCO ni naneno ka former senator makwale Agnes Zani, senator. Ma en chairperson mar NADCO naneno ka gidwa wuotho kendo dong apani report NADCO ni nosetiek kaw views mag ginene mag jopiny makoro nodong mana keto wach ni e tim koso maneno ka gidwa chako ni to kendo ang'o. Nitie 10 point agenda mane okete kinde NADCO nonyuolo 10 point agenda kinde ODM kod UDA ma onego beni kori neno kaka inyalo ketgi e tim. Ema koro gidwa chako ringe counties mane Kenya kaka to gibiro tiko tarik 25. Yes. Agnes Zani otim gini mapiyo piyo nikech ong'e interest kaka manosenindo former prime minister the late ne nigi interest e wach NADCO mondo mi joma nohinyore maandamano mondo chul to gi weche mamoko mane gintiere mane gitweko gi jatend piny William Ruto. Erokamano. Koro en kwayo ne party leader marwa Dr. Buru Odinga mondo mi kakoro report ni chope lwetgi. Giyud kaka joma noyudo hinyruok e weche mag tulo moyudo chudo. Okay. Erokamano ahinya. Hello. Ramogi? Halo Ramogi. Oyawre. Oyawre nya Victor. Iluongo ni ng'a wuod luo? Iluongo ni Bernard Ogola kawuok West Kanyamkago. Machiegni Bernard Ogola. Victor, President wacho ni mondo ji oter nyithindo skul. The ground ka Victor ok nyalre. Nitie duration mane President wacho ni mondo omi nyithindo certificate. Yes. To nyaka sama wuoyo kodi ni skundwa magod sibuoche ka nyithindo pod otame certificate nyaka mano timo 2020. Ko kitieko fit ok miyi. Giwacho to ging'i gima dhi mbele. Nikech giwacho to ka janyuol dhi tiriembe ground ka ok timre. Koro gik miwacho go ok gitimre onego bed ni gifuato. Gifuato to gima giwacho no bed dhi nyime. Nikech gin giwacho to jo education matiyo koni to ok tim, principals me school gi ok tim. Okay. En saa 1:48 mar okinyi ma sani. Oyawre nyithindo itero sikul sani gokinyi. Jonyuol seyo chik mar jatend piny to nyithindo pok gitere sikul moriembe. Nyithindo donjo e sikul onge ng'ama iriembo. Macha executive order from president gidhi sikul mondo kargo simu e udi. An kingo yudi gi wuodo simbo. Okay. Maka jumo oyawre. Gigi ok dhi timore nikech di mang'eny osegol orders gi jatend piny to ground ka gik moko bedo mopogore. Okay. VOJ oyawre. Jonyuol nyaka bed jo adieri makende. Gini ka jatend piny nyowache nyoro. Kawuono eka odiochieng' manyien nyaka nowach gino. Ang'o mamono jonyuol mago simu e Ramogi kanyo kuong ter nyithinde sikul mondo mi ging'i chal mar weche mopogore kod seyo. Koso jaluo ni eno kete ng'ama seya maonge kata any valid reason. Nyinga en Mama Akinyi. Ka koro to iwacho kanyo ni iwinjo Ramogi FM ka ndala mar Kisumo. Victor yena akwere ya wuotwa ma ginyiwa mantie social media. Giti kod social media maber. Awinjo kanyo ka jawinjo moro wacho ni bende oganda luo winjo dho joka. Tiwacho kanyo ni ini winjo dhok 19 te ma e Kenya ka.
to ahinya ma Kenya madiere ni jogo ok yany jotendgi kaka waneno e gwengewa koni. Koro ng'ise ni mane gima nitiere. Ogweno Jakatolo, jowa odhi mos owe ba wach ne Uhuru Kenyatta, mane kaka nene. En sa 1:50 mondo mar okinyi masani e redio Ramogi Kachunje Luo. Daher mar ng'isi podi ni en kinde ma inyalo yawo account mari mana kokalo kuom bengi mar NCBA. Onge line mibiro ng'isi ni nyaka riedi, onge form mijaso, nikech sani koro gimiyo tich obedo mayot ahinya. We wawuonena e wach mar NCBA Now app ni. Parni ki download app ni to kawi mana dakika matin kende tisebedo gi account minyalo kene, inyalo kopo ne ng'ato, inyalo holo pesa, inyalo timo ohala, inyalo loko mwandu miyud kaka inyalo bedo gi mwandu mathoth kod bengi mar NCBA. Nawacho ni kacha ni nyalo holo nyaka $1,000,000 ka dipo ni dwaro kao hola. Bende wan kanyo kod fixed deposit minyalo kete pesani, mutual funds kaachiel kod mamoko mathoth, chulo gope. Kuom mano ti mana kod riekone ibed kod account kod bengi mar NCBA. Dhi e mbui mar ke.ncbgroup.com kata bende ywa tol e 0711 056 444 0732 156 444. Download NCBA Now app kawuono, iyaw account piyo piyo, ikonyri. NCBA, go for it, ka en sa 1:50 mar okinyi masani e redio Ramogi Kachunje Luo. Ma en Kogwen Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Pinjari mtokni kata boda boda, wan kod wach maber ne in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni e Wigo. E Wigo wagendere pewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yud commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Binyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Wigo. Ka in jatich mar piny owacho, wan kod wach maber ne in. Mai mobi oduogo, san gibero chenro magi moloyo ne in. En achiedh nadi manu magi kawuono. Idwa tero nyathi e osiptal, pok ichulo rent, koso nitie safar ma onego idhi. Wer gi wach mar filo form kata bet ofis ka irito HR. Mai mobi sani ipodho in iwuon sano, yani instant self approval. Ka iseoro kwayo mari, ibo orni kod to in iwuon ema ibiro podho kwayo mari. Onge wacho ni payroll olor. Sa saya kamoro amora inyalo kao hola. Mai mobi tiyo seche 24. Inyalo kao hola kochakre $1,000 nyaka $20,000 ma inyalo chulo gi M-Pesa momondo kata inyalo rito mondo obi ong'ad e osachi e dwe mabiro. Yiero en mari. Golri obadho ma kinde ka kinde. Kaw simu sani *531#. Mai mobi sani koro in ma i-control. Manotimore e odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e redio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 23 dwe mar achiel higa 2026. En odiochieng' ma 23 e higani, kod ndalo 342 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2014, doho more pacho kaendi nong'ado buch twech mar higni 7 ne jo Somali moko 24 mano donjnegi ketho matemo ndhiyo meli moro, ketho mane wachore ne gitimo e higa 2010. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni atamalo 25 mag choke mantiere dendi yudore e tiendi? Ma en kaluwore gi mbui mar living3.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e redio Ramogi kar chuny jaluo. Nyakwa Ramogi, ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade?
Ekini mar nyasi mar sikuku, nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar Changamke Krisi Promotion. Kama in kod thuolo mar bedo jaloch, to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi, kaeto idwoko penjo mayot ma ibiro penji. Wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore opogore. Yot mokalo, dimana *236*3# kaeto iluw kaka ochiki mondo idwok penjo mayot mondo thuolo mar bedo jaloch kawuono. Pari kaka medo tugo e kaka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Changamke Krisi Promotion. This *236*3# kaeto idonje promotion ni. Tuka itang. Mana jago mani higni 18 kabi nyime kende ema oyienegi donje promotion ni. Opoda kod BCB license number 0000297. Mana kamano nyakura Magajuang en sa 1:54 mar okinyi masani. Ayudo te kaindi mathoth mag jokanyanam Chris Owala ngisa kanyini makajo moyaore ni order mar president oknyalre. President onego mi school pesa kendo onego gidil kod corruption manti schools are charging illegal levies from grade 1 to grade 7. Okay, adotudra kae gindi kod Sela ki kawuono ni endi en gi chenro mar chiwo taulo mag ria ne nyithindo e county ma Siaya. Oyaore inya Victor. Wach makawuono Sela Aimba. Achio maber onge wach adoko Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. Nitie nyasi moro maneno ka ochwako Siachu kanyo kawuono. En nyasi mane? Nyasi makawuono. I launched sanitary distribution program mara e Siaya County mangima. Ara timben e public primary schools. To called public secondary schools. Primary schools wachiwo mana sanitary towels nyithindo mantiere primary schools. Ing'eyo nitiere nyithindo mawuok e families go eko maonge nyalo. Miyudo ni kinde makoro gidhi malo to ok ginyal dhi school nikech gionge sanitary towels. Yes. Then secondary schools, apart from chiwo sanitary towels, wapuonjogi about of course HIV/AIDS prevalence in Nyanza, teenage pregnancies, femicide. Alafu wantiere kod chenro mar ID application ne nyithindo go moseromo higni 18. Wantiere kod ID replacement ne jogo manoseyudo kipande to wito kipande magi. Then wadwa jiwo gibe mondo gikaw kura. Okay. Yes. Ma utimo kanye gi kanya. Iwacho ni public schools, idwa chako gi public school mane kawuono. Kawuono ng'ato nopuonja ka donja siasa ni gimoro kichako tichako gi dala. Kawuono ka chako kod Karapul primary school to kod Central secondary school. Magintiere Alego Songa sub county e Siaya county. Yes. To nyithindo ma yawuoyi to kuparga sama utimo initiatives makamago. Nyithindo ma yawuoyi wantiere kod mentorship programs. Mabende obotimo nyithindo ma yawuoyi ma yudo ka mentorship program mag nyithindo ma yawuoyi go eko. Na manyo sponsor ma en Dr. Maurice Odhiambo ma en CEO mar Mana Ministries. En emo sponsor na mar nyithindo ma yawuoyi go. Okay. Yes. Ma itime Siaya mangima koso ibro wuok nyaka oko mar Siaya county? The program is continuous, yeah? But in the meantime, abotime Siaya county kende. So nikech pod wamanyo well wishers manyalo sponsor wa mondo watim gi counties mamoko mantiere Luo Nyanza. Ka wayudo well wishers manyalo sponsor wa to wabotime kata mna Homa Bay counties, Kisumu county to kod Migori county. Yeah. Okay, ma itimo nikech in gi lek mar kom moro koso nang koso time nikech hero piny? An nyaka nene kata kana nitiere radio, an ahero tiyo ne jopiny, kata kopogore kod weche mag siasa. Ahero weche mag somo mag nyithindo, especially nyithindo mawuok e families go ma inyalo yudo ka ok ginyal afford fees. Anyalo kwano nyithindo mang'eny masepuonjo kinde mana nitiere media. Okay. To ahero ga ni nyathi ka nitiere school to janyuol ok bed kod chandruok moro amora, kopo ni janyuol maseche moko onge kod nyalo. Koro magi mna moko kuom chenro mwachako to wantiere kod lek madongo ne jogo ma Siaya county. Especially nyithindo manyiri to kod joma mine. Nikech very soon bwana launch nyaka women empowerment program ne mine mawuok Siaya county. Okay. Yeah. Wach mogik minyalo we godo jo Siaya mawinji ma kamoro wach ni odonjonegi okinyi ma kawuono kendo gigeno mar tiyo kodi kanyakla. Manyalo nyiso jo Siaya county. En ni sama watimo sanitary distribution program ni endi. Inyalo yudo ka anawe kod capacity mar nyiewo sanitary towels matero e all schools mantiere in Siaya county. Kora kwayo jogo manyasa nyalo donjo chunygi, inyalo nyiewo sanitary towels, tinyisa mana ni Sela sanitary towels anyiewo, come and pick them. Bikawi kama. Tok jo Siaya county kende kata mna in
osiepa magena ahinya won Juan. Nyasaye kodonjo chunyi timo nyiewo moko tinyisa kama nyalo kawo gita tero gi Siaya County ne nyithindo mantie e skunde. Kora kwayo yawuot Siaya County kod Siaya County ma Nyasaye omiyo nyalo matek. Wariwre mondo mi wager Siaya County. To mogik jogo mantie kod nyithindo mosemoromo higni 18 akwayo gi mondo giwuo kod nyithindo mondo kaw kipande. Mago manowito kipande odhi kaw gidhi for replacement. To nyithindo go kama bode poko kaw kura kata ng'ata yudo ka kinde moko nitie mane PS Raymond Omolo no sponsor voter registration exercise moro kondele kai. I think it was last month. It was being headed by a boy. Na buok kaneno mono matindo sedak e udi molokre mon manyibuche ni onge kipande. Moko pok nokawo ga kura nyaka nene manyiso nok gikawo ga kura. Ako ji duto mosechopo higni ma ng'ato nyalo kawo godo kipande mokawo kura. Mondo wandikre mondo wago kura maber higa ma 2027. Okay. Erokamano ahinya. Thank you so much. Okay, sa en ariyo mar okinyi neno kanyo ka weche manyien biro ni kod Vincent Otieno ka gin weche manyien e yo machuok kokare do nyaka lono mari mar Ramogi FM kar chuny Jaluo. Mheshimiwa Millie Odhiambo Mabona bende ng'isa kanyo no winjo Ramogi FM maber ahinya. Nitie chenro moro ma en bende en go abiro manye en bende oliek no anena ni to en mane Kaluoka ntiere ber jomoko ntie kod medical camps, ntie jomoko mantiere kod buche moko magichoko mar solo pesa mar konyo nyithindo ma odiwo mondo ko dhi sikul. Wan kanyo kod joma pidho yien kod konyo weche mag aluora marwa, jo sanitary parts be nitiere, joma ndiko kipande, joma ndiko kura, ji chapni kendo wang'ni onge tugo onge ringo. Ber ka nitiere to en gima nyaka waland ne jo Kanyanam. Bende abro manyo kanyo Waziri John Mbadi e weche ariyo. Wach mar pesa madhine counties mekwa kanyakla kod wach mar program mar leasing mar kambi masoni gi kembe mamoko mag sirikal masani koro ni elwet ji giwegi gi ywak ma japur moro ywago ka ni nitiere gowi ma koro gi bando ma onego beni koro ichulogi. En saa 2:01 weche manyien e yo machuoka. Ramogi Radio. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Jonyuol mag jopuonjre mag jo grade 10 ma pod okwamo e mier gi nyithindo kulure gi wach mar onge mar school fees gi uniform koro nyiso fuong'ruok ma giyudo kolure kod lendo ma nyogol gi jatend piny William Ruto. Jatend piny William Ruto nyogolo chik mondo mi jopuonjre duto mane onego beni donjo senior schools odhi e sikunde kochakore chieng' ma kawuono kata obed ni gin kod uniform kata ka gionge godo nyaka school fees bed ka gionge go ni mar sirikal osechiwo omenda mabiro konyo e siro chenro mag somo. Weche moko en MCA ma West Game Award Susan Okwiri ojiwo piny owacho mamalo mondo mi koro kete ler ne jopiny e wi keto e tim lai manyien mar somo mar CBE ma nyolero kiro bende nyoloso gi jopiny e boma ma Siaya kama jatelo no nyo yie ni kata mana gin jotelo moyier bende ok gin kod ng'eyo kolure kod wach lai manyien mar somo mar CBE ahinya to sechegi ma bende koro jopuonjre donjo e grade 10. Jaod bura ma Siaya Dr. Christine Ombaka okwedo mokalo tiyo marach gi yore tudruok mag mbui kabendo wacho ni yenyo kod wacho weche moko dhi kare e yor mbui nyiso koso somo kod koso luor. Kanyoloso kina bende nyoyore nyasi moro ma otenore kod weche mag somo manyoba gi boma ma Siaya. Dr. Mbaka nyoywak mokalo ka wacho ni sani nitiere tim moro mosesieko makoro jomoko yenyo e TikTok kod Facebook ayenje makoro geto kod jotelo kachiel kod jogo moluor e kind oganda. You don't say terrible things that I see on TikTok. You don't say terrible and shameful things that I see in Facebook and all that. You do not misuse the media. Bloggers, be careful. You demonstrate to us that you are educated by giving us proper information. Don't mislead us. And look at them, they're full of abuses. You are abusing Ombaka, and Ombaka has not even known you. I don't know who you are. And you are very busy insulting. That is, you are short of power. Brain power is missing. Giko weche manyien e machuok nyakoro mogi watudre saa 3 ne weche manyien ka gibro bedo mago ma otuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Ramogi Radio. Radio Ramogi. Kar chuny Jaluo.
Kibet mos, iwinjo ngolo motiap. E Radio Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Dakika aneno kanyo ka en adek tok saa ariyo mar okinyi ma kawuono wadonjo tielo machielo mar Kogwen. Emilio Odhiambo liekona kanyo ni nitie Free Medical Camp mar Senior Chief Domianus Ajwang Foundation kaachiel kod Dr. William Okanga, Diaspora Team Smile, Tiberius Ajwang gi ofis mar jaod bura ma Suba North Emilio Odhiambo kelonu thieth nono maonge chudo. Waluongo ni Medical and Surgical Camp mabiro timore Suba North Homa Bay County. Tarik 2 gin Suba North CDF offices, tarik 3 gin Wakiaga Vocational Training Center Rusinga Chula, tarik 4 gin par Chief Ajwang Residence kata Chief Ajwang's Residence, tarik 5 gin Nyamasare Primary School, tarik 8 tarik 6 gin Duele Health Center kama bende gibiro kanyo e yor konyruok e weche mag timo screening, tuoche ma igamo kod mago mok gam mwandugo ni non-communicable diseases, treatment of common ailments moko ma kawaida kena ng'ong'o, tuoche ma mako nyithindo, pediatric services, tuoche mag kata lakteche mag mon, gynecological services, orthopedic services, choke, learning disability consultation services, kaboni nyathi nitie kod songa moro, samoro kowinj, samoro nitie kod songa mar wang' ka en e sikul, eye checkups gibiro timo, cancer screening, obed breast, cervical, prostate, weche mag tuoche mag obwongo dang'ni mag paro, mental health awareness kod counseling services, weche mag tiyo kod yedhe mamero ji, mago te gibiro timo Nyakwara Mogojwang' kod HIV AIDS testing, mago te bende gibiro timo Nyakwara Mogi. Donge mano ber kuom mano jowa, initiative makamano kobiro to nyaka koro to wane kaka wanyalo biro karombwa mondo thuolo mar konyruok kik wewa Nyakwara Mogi. Ng'e nitie gima jolony jawacho ni disease burden kaluo, nitiere tuoche moko ma osebedo garama mapek ahinya e piny luo ma bende samoro nyalo ga hinyowa kinde ka kinde. Kuom mano en milome mago ni jowa ong'i anena kaka nyalo dhi mondo mi giyud konyruok e siwandha ma kamano. Okay. Bende abrogo kodi mbaka ahinya e wach ma Alan Obiero, e wach ma bende timore kiny e kind saa 3:30 nyaka saa 4. Wabro ng'iye anena kendo abro bedo kod geno mar twak gi kweth mag jotelo mopogore opogore Nyakwara Mogojwang'. En saa 2:07 mar okinyi masani. Bang' kinde mano kende abro godolo mbaka madundo ka kod wendona ma oseyuoro e chenro mar Kogwen e Ramogi Baraza. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny origo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ.
Awacho subilala nakanye Nyathi mahero Shemeji ora here Nyako mahero loko paro Nyathi mahero Atimina de shemeji Nyako mahero nikanye. Mana kamano nyakora mgajwanga neno kanyo ka wendo na ose yuoro kama chigni kendo en thuolo maber ahinya madwa miye mondo mokwongo omose nyikwara mgajwang okinyi makawuono e chenro mar Kogwen. Oyawre jaduong'. Oyawre nyavyo jay. Wach ma kame ae. Wan maber. Ero kamano ahinya. Mokwongo agomo ni ihulne jopiny ni in ng'a tiae gweng' mane. Ero kamano vyo jay. An iluonga ni George Ochieng' Okumu. Homa Bay County, Homa Bay constituency, Homa Bay Westward. Okay. Kanyada Kanyabala. Mawuod Kanyada. Mawuod Kanyada. Okay. Kamano ni Radiro School. Ero kamano. Kamano. Machiegni Ramogi Baraza. Ero kamano. Mae hango ni nyono Ramogi ka. Ma kawuone kadonjo ka. Kawuone kidonjo ka. Awinja. To pok nadonje. Pok ni donje. Karo kama lich mokalo. Ero kamano. Adoko Nyasaye ero kamano. Ero kamano ahinya. Kamano. Nyochi manya gi kinda malich miwuoro ndi. Ero kamano. Kikwayo ni ibiye igoye mbaka gi jokanyanam. Ero kamano. Ang'o mokeli ka? Gimokela ka vyo jay. Gimoro kotimore ni maber. Tok dilinga linga. Kisedoko ni Nyasaye ero kamano. Ti neno ka yudo thuolo mar mondo mi gimotimore maber no. Share gi jowadu. Ahinya oganda mar Luo nyikwa Ramogi Ajwang'. Ne gimotimore ng'at maber ok onego ume i agulu. Onego ele mondo joma nyalo yudo kony kwa kuno bendo yudie kony kwa kuno. An kaka nasewacho nyinga gi kamae ne ekit ngimana asebedo ka gombo gimiluongo ne KCSE certificate. Okay, oboke mar KCSE. Oboke mar klas 12. Nen lek mane onego abed godo immediately kana timo penj na mar klas 8. To notama nokabedogo. Koro aduoga bedo kode bang' higni 33. Ma winjo ka mor kabisa. Kendo na winjo ka onego ago mbaka gi Ramogi mondo anyisgi ni onge gima nyalo dek e piny ka. Onge gima nyalo dek e piny ka. Inyalo deko to ok nyal tamore. Okay. Kisechako step tinyalo timo gimoro amora miyud gima idwaro e pinyni. Ma to e gima nomiyo abiro ka. Okay. Mondo awuog oganda Luo manyalo winjo wachnani. Okay. Kata man gi dwaro to kong'eyo gima onego gitim mondo gimbende gibed gi certificate mar klas 12. Kamano jaduong'. En mana riyo mar bedo gi certificate no kende manyomiyo idhi timo penj? Gik mang'eny osediorena. Okay, pimnwa gik mang'eny go, gin gik mage? Wiyo jay natimo penj mar klas 8 1992. Nasomo e skul moro Lang'ormo Primary. From class 1 to class 7. Then class 8 mara nadhi atimo e skul miluongo ni Lala Primary. Kana asetimo penj ni nakalo maber kabisa. Mano luonga e skundwa maduong' mar Homa Bay High School. To ne ok adhi nikech weche mag fee. Okay. Gi lwedo machuok. To kana timo penj bang' kalo to japuonjna mane nitiere maniluongo ni Dismas Midumbi. Jakochia. Ne en deputy malala kanyo. Nikech ne wagenore kode weche mag sport. To noneno ka bende nyathi ma bende ne bith. Nobiro mopenjo ka bende anyalo dhi skul. To ne obiro dalawa to yudo ka jonyuolna nokone ni ok pesa otamogi. No promise ni bang' juma achiel noduogo mondo timna shopping kasto gik matindo tindo kaeta dhi skul. Mana bedo mamor kabisa. Kech konano ni lekna mar join form 1 ne dhi donjo kare. Wiyo jay nabedo bang'
juma achiel ok awinje, juma ariyo ok awinje, nachak wuoth madhi skul. Kadhi skul nokona ni midumbi tuo. Nawuotho gi tienda nyaka Kochiak. From home nyaka Kochiak gimoro 15 kilometers. Okay. Nawuotho gi tienda madhi kono. Kadonjo to kuna ni midumbi tuo en osiptal Homa Bay. Kar nakale mana e ward Homa Bay ka. Kana dhi tayudo ka japuonj tuo adiri aduogo. Noting'o duonde to kuna ni George. Kaka the first thing into school. Okay. After 2 days, 3 days, I went down on Saturday to Kanigik Tuesday. Tawinyo wach ni midumbi ne Nyasaye omo. Kanye mana neno ka pinyo chama. Gino mari ong'adore. Gino mara nong'adore. Ma wach na madonje secondary norumo kanyo. Koro na beda ka kagik 96 to adhi atemo nikech noka beda adhi atemo recruitment mar National Youth Service. Nyasaye noyie na gikawa. Madhi a join National Youth Service. Okay. Ma higa mane? Higa 96. Okay. Bang' bedo dala for 4 years. 4 years. Kana adhi a join NYS, no I trained for 6 months. The late president nobiro mane wa pass out. Ka in the middle of our passing out, e diere kanyo kapod en iye kanyo, to nolando nwa ni koro ok wawuog gi sechego, kech kono ne obino dhi e Nation Building. Nowacho ni dipuonjwa weche mag bundegi. Mamano be notimore for 4 months. Koro natieko higa achiel gel kama ji tieke meducha adek. Kang'en to ducha auchiel. Okay. Wan watieko lot notieko higa achiel. Bang' no wuok nowone dhi ndiko e jeshi. Kech wabedo trained gi Kenya Army. Okay. Nokotimore but we don't regret nikech training gigo nokonyowa kabisa. Kano wasetieko nwadhi kagik 98 to wadhi e National Building, nadhi Mavoloni. Kanya bede for less than a year, then aduogo Nairobi NHU, Nairobi Holding Unit NYS. Kanya makoro natime e course. Marango. Nikech onge course kisedhi kacha, titimo course kaluwore gi klasi. Okay. The only course mananyalo afford ne en driving. Kaluwore gi somba. Okay. To courses ne nitie mabeyo, ne nitie engineering courses, ne nitie craft courses, ne nitie certificate courses, but nokanyal join, nokanyal timo mago nikech certificate miluongo ni form 4. Koro ambe na abedo mana contented gi driving mana timo. Atime for 6 months. Kanyasaye otelo nae. Kagika 1999. Kadhi romo December makoro donjo 2000. To Nyasaye otelo nwa Kenyatta National Hospital ne dwaro security guards. Yes. Ka bende bochani ema gikawa godo mabiro Kenyatta ka. Matiyo kanyo for 15 years. Then wasunge moko niluongo na Maya group of companies. Ne dwaro drivers. Kasto ne ayudogi katulore gi tudruok mane gi tich maber mane notiyo Kenyatta. Kare one of them no identifier. Kasto ne gikawa. Koro ne wane I&M building kaya. Nairobi ka. Koro kanya tiye for 2 years. Okay. Mana kaka guard. Mana kaka koro driver. Driver. Yes. Okay. Koro kanyo ero nikech kane wadhi towards election ma 2013 to ne gichalo gima ne gin gi buok moro. Then ne gi loro company gino. Kaeto gichulo wato gidok Canada. Okay. Koro ambe nokabedo Nairobi ka. Nawuok dok dala. To VOJ kane an Nairobi ka, mana kapod an Kenyatta, nikech riyo na mar timo form 4 ne pod an go. Nadhi mar register kamoro ka iluongo ni
St. Peter's Clovers opposite the old OTC. Okay. Tiri school moro kanyo. Mar jo ene gine ma compound ma jo Catholic. Nadhi kanyo na enroll. Mwasomo kanyo gimoro 2 years. Then watimo penj. But under very unclear circumstances, ne result wane okuduogo. Mano penj mar class 12. Mar class 12. Koro kaendi kanotimno kamano, ne chuny ogore mageno rumonwa kendo. Ne in kendi koso ne gi joma moko bende? Ne wan gi joma moko. Ji maromo adi kama? Ne wan kanyo dhano mane romo class kacha ne wan dhano romo 15. 15. Yeah, ne gin joma ne tiyo in various places. Koro ne wabiro kanyo saa 11 to wasomo. Saa 11 odhiambo. Nyaka gimoro saa 2 gi nus otieno. Koro ne makori tiyo tisomo? Atiyo da somo. Emomiyo wadonjo saa 11. Okay. Koro mano be nokodhinwa maber nikech ne result nokoduogo. And ok anyal wacho ni ang'o manotimore. Penj to timo? Penj to nwatimo. Duoko timo koduogo? Nokoduogo. Okay. Koro kadok dala bang' ka tich oserumo, to pod ne an mana gi wachna mar timo penjni. Chaka dhi dala mabedo. Koro kane gi class tier, to ang'iyoga gi Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma. Koro nitie chieng' mane wadhi dala kanyo. Noromo gi joma nochulo negi full scholarship manotimo penj higa mokalo. Okay. Koro wadwa konyo nyithindogi, to konwa ni magi jodigri logo negi mana gi jodigri. No joke. Nowache kamano, but it was such serious. Kech adier nowacho ni magi nyithindo makoro sani ok riwre gi jomoko dhi skul. Mano koro wacho ni? Owacho nwa kama ntiere no. Yes. Koro ing'e ni chunyi tema koro ng'ado ni bura. Ine ming'eri. Ng'andi po an mowuoyo koda suyo gi. Chala jayalo ma yalo ting'e ni oyalo ne galamoro ting'e mana gi chunyi. Ine magi ni chuoyi. Owuoyo na. Yes. Koro ochako golo nyithindogi, odhi e kona madala ne tung kucha, owewa koni ni kawuono magi nyithindo mosomo. Iwuoyo go mana gi jomo dhi skul. Wabiro pollute minds magi nyithindogi. And in fact we ended up ni okwa bedo gi nyithindo gadiegi. Koro gino nochanda. Koro ne en gima dwe mar achiel kaka ne result nowuok. Emaka a lot of challenges, gik matindo to madwa na tim. To gi gik moko maber na time community be nitiere, ok inyal timo kudhi skul. Community to eriende. Kata mana weche mag boards mag skul gidwa ni giyierie, to ok nyal yierie nikech ionge ang'o? Otas. Ionge otas. Koro magi gik mana neno, challenges mana neno, ma wuok ma adhi enroll as a private candidate Kadisi Homa Bay kacha. Koro center wani luni St. Ambrose secondary school en Gotrabor kanyo. Koro natimo penj. Sama timo penj ing'e ni family be an godo. Ma wuoda mar ariyo, nyathina mar ariyo, ene watimo go penj. Kinyalo neno hali abich nobiro nyaka dala. Mano cover gino maber kabisa. Yes. Koro gino dhi viral, ma ji mang'eny konego na simu ka gipenja ni to amanege nang'o, kech gin kane gineno gweng' kanyo ne gipawo ni nasetimo kata ginene an gi kata gi form 4 kata mana diploma moro. Yeah. Mane gima ne gineno kata kit kaka idak, kit kaka iwuoyo, how you present yourself and how you express yourself. Koro ne gipenja ni to kare ne pok itimo form 4. Akoro gini podi. Koro nayudo calls mang'eny, people ma nobedo motivated. Ka gineno ni gimbe onego bed ni gitimo gini. Ma asebedo ka explain negi. Of recently I was in nadhi e ginene, a local radio station miluongo ni Girwa. And people were overwhelmed. Ne gidwaro kabisa. Ma jomoko an gadier ni sani namba madhi register kacha
dhi nyaka dhi bet malo. Okay. Amana doko ni asaro kamano. In fact mante omianka. Koro somba okasomo mang'eny. Okabede form 1, okabede form 2, okabede form 3, okabede form 4. A register tasomo privately and jomane konya somo negi nyithinda. Kech nyithinda ariyo nitie masomo rero. Koro ni oro negi subjects. Yeah, subjects oro negi ginene. Kata mana papers ga assignments. Yeah, oro negi assignments gi Simba. Color school. Okay. Every time color school to Simba ne manegi oro ang'o assignments. Koro kase golo negi tamba dongo di simu ka. Ema amba tiyo godo. Then gin bende samoro ka nitie gima otamo to waloso kodgi to gikonya ng'iyo to watimo. And most of the things natimo kwae simu. Yeah, somo samoro ng'ato nyawo na achat tana somo. Especially ka koro nogik. Sama koro ikuri ne piny. Ikuri ne piny. Kochak dwe mar 8 kanyo ma koro achako ikuri ne piny kabisa. Adudo gimana chien matin. Yes. Ere kaka ni balance e kind somo ka ikori ndala ise register ka DC to gi gik makelo ni yuto kaka ng'ama janyuol gi tije mag pacho mabede koro ng'eny ndi. Ni balance gi ginade? Na lamo Nyasaye kendo Nyasaye notelo na. Ng'eni tije na manatimo ni rumo saa 12 kata saa 11. Kech nang'eyo gima timo. Koro kosgik seche mag otieno go ema nasome mang'eny. But gima ng'eyo ni nyalo konyo ng'ato somo maber ahinya en simu ni. To kadwa nyisi maler adieri ni nyithinda te omiyo ayudo grade mana ayudo mar D+ no. Okay. Kech kane gi school to gikonya. This also an gi nyako ma is a finalist at Kabarak University kobiro to okonya. Yewuta ka bende kobiro to konya. Ana tudora bende gi jopuonj go koro ng'eny assignments ni oro na simu. Tadhi tatimo. Samora nyalo dhi kata me cyber tamanyo papers to akonyora godo. Okay. Kamano. To gima dwa wacho kapok idhi gima dwa wacho no. Jogi nong'eyo ni idok somo mar manyo certificate mar form 4 koso en gima ne ipando negi. Ne ging'eyo mana sama koro gioro ni gige orero nikech ni nyaka oni mane simbi koso. Na nyisogi ne joma nasebedo kawuok ni